manyien mano mar somo mano mar CBE nden CBC nyako ronga juang to noloke sani koren CBE aparo ni ada gi mwalimu Mboya bende walose ne kotenre kode nikech ywak osebede konde mopogore opogore ahinya ywak ma bende ichwalo koda jopuonje mago mag junior secondary schools mago skunde mag sekondar ma adundo samoro ini wuon kaka japuonj wini kintiere county ma Kisumu achiedh nade mage ma in kaka japuonj mar junior school samoro kadhe ngeni koro nyakwa personalize nikech kila ngato nitiere koda sigana mare wini. Erokamano ahinya Sharon. Ywak osebedo ahinya ne jopuonj mantiere e junior school kata junior secondary school kaka okuongo ne iluonge. To bende ne ber ka wang'iyo ni chandruogni oa kanye. Gima duong' maneno ka kelo ywak ahinya moloyo ne jopuonj mantiere e junior secondary school kama koro giywago gima iluongo ni autonomy kata gidwaro ni mondo gibed e bwo tendgi kendgi giwegi. Nitiere weche moko ma samoro ka ging'iyo to gineno ni kata jopuonj neno ni ok gichung' kargi maber. Mokwongo Sharon, yie awach ni gima kelo chandruok ahinya nitiere kaka jopuonj mane junior school giwegi gineno kata waneno ni samoro japuonj otiegore ma oseyudo bachelor's degree ne, samoro japuonj otiegore ma oseyudo master's degree ne, to giluor makende ahinya. Jopuonj gi eki neno ni seche moko jogo ma otelo negi ei primary schools kae, nikech wang'eyo ni junior schools ne obedo domiciled kata ne oketgi kamoro achiel e skunde mag primary. Gineno ni jopuonj madongo ma otelo negi samoro nie rang'iny moro mapiny ma gineno ni ng'ani kata ng'at manie telo e position noendo ok onego bed ni telo negi. Koro gineno ka nitiere thirruok moro maketo ni gin giwegi koro gionge gi dongruok, gionge kod duol. Nikech seche moko gineno ni gin gi somo mohingo jogo eko motelo negi. Aneno ka mano en gimokwongo ma jopuonj gi eki ywago ahinya e skunde gi. Mar ariyo, gima bende awinjo ka giywago en ni ok gibed included kata ok ketgi e committee maran skunde gi. Ibro yudo ni ng'enyne japuonj maduong' mar skundno en japuonj mar primary, deputy machielo maluwe kata jalup jatend japuonj maduong' bende yudo ka ni e primary. Omiyo pok gibedo e okang' mar ni mondo mi ketgi kamoro achiel mondo gin bende gibedi e positions mag telo gieki. Koro gineno ka nitiere weche gi moko ma seche moko ka jopuonj dwaro ni mondo mi ochwal to ok giyud forum maber kata ok giyud alwora moro makare mar airing their views kaka jopuonje mag junior secondary schools. Magi e moko kuom achiedh nade manitiere. Kati yudo ka kuonde moko bende gima samoro ginyalo ywago en gima iluongo ni capitation. Iyudo ka capitation biro to capitation biro e nying skunde mag primary gi dho allocation mar junior schools ntie. To gin giwegi gichwalo ywak ni seche moko capitation ni kobiro to nitiere skunde adieri ma capitation ni kobiro to ti kodgi e yo makare. Omiyo iyudo ka gipuonjo e alwora ma infrastructure ma onego bed ni chwalo somo ne nyithindo gieki bedo ni onge kaluwore gi weche manyalo bedo mag integrity mag jotelo mamoko mag school kata gi weche mamoko machalo kamano. Omiyo ywaruok osebedo e kindgi ka gineno ni adieri onge ng'at ma otelo negi kata ma represent gi e committees mantiere kata ma jopuonje bede mondo gin bende ochwal ywak gi kaka jopuonje.